machiegni jahera mar chenro mar Penj Laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari osechopo e studio obonyiso ni nyinge nga en wuod kanye en laktar molonye weche mage kae to waboro nje twak achiel kachiel. Ani luonga ni Ruth Otieno machiegni. Daktari waki ero kamano. Ani luonga ni Kevin Omondi wa Hware. Anja Ugenya mawuok Ugunja e gweng' mar Magoya. Wuod jaduong' William wa Hware kaachiel gi mama Helida wa Hware. To an daktari molonye weche mag bero, thiedho kaachiel kod geng'o tuoche machando ngima mar dhano kalure kod chiemo. Ero kamano. Ero kamano ahinya. Kaunda her mondo magoy mpaka kotenore kod nok mar chiemo moromo e del, wadendo kata ni malnutrition, mabende en chandruok mapani thoro mako oganda maduong' mokalo. Kenya ka sani wantiere kod chenro makende mar chiwo chiemb kony e gwenge mopogore opogore nikech kech kaachiel kod oro masani wantiere godo mabende nyalo kelo gima luor ni malnutrition mabende wadwa wuoyene. Malnutrition en ang'o? Ero kamano. Kwa wuoyo kuom malnutrition to watemo wuoyo kuom ng'enyne kata chuok mar del, gik moluongo ni nutrients. Matene ni dhano nego bed ni chiemo kare. To nitie seche moko minyalo chamo mang'eny mokalo alama, bibed gi del maduong' mokalo, kata samoro nyalo bedo ni in gi chuok mar gima onego icham. Kendo ka wawuoyo kuom malnutrition, wawuoyo kuom bethene ariyo. Wawuoyo kuom bedo gi excess, bedo gi mang'eny mokalo mag nutrients gi e del, kata bedo gi chuok margi e del. Koro kaka wacheni sani wanende e kinde mag oro kaachiel to gi kech mang'eny, koro wabiro ng'iyo ng'enyne chuok mar nutrients gi nikech sani jok yudgi e yo makare. Wacho kata ni bedo kod chiemo makare kata madini moromo e del. Wadwa ng'iyo nokne gima nyalo kelo kata gima nyalo timo e del. Seche miwacho ni nokne, tiende ni otine del okoro e del. Mano orom nade e del ma inyalo kete kaka laktar ni to ni piny e kuom kiwango madwarore. Ero kamano. Ing'eni dend dhano nigi dwaro ma pile pile monego bed ni kiwango mochieme konye tiyo maber odiochieng' kodiochieng'. Kendo ka dend dhano kaka ochweye nitie gik modwaro pile ka pile ma kochopo kiwango no to ok onyal tiyo maber. Mana kaka gari mtoka ringo gi petrol. Kimiye morome to biro dhi okang' midwaro. To sama imiye moko orome to biro ringo kasto chung' kamoro. Koro kwa wuoyo kuom nok mar madini gi e del, to wawacho ni nitiere dhano kaka onego bed ni chiemo pile ka pile, to nitie kiwango ma del dwaro. Wang'e ni wantiere gi kidienje mang'eny mag madini gi, wantiere godo kidienje madongo to kod matindo, mwacho ni macro to gi micro. Koro del owuon pile ka pile nyalo timo yiero, to yudo ka yiero ni kata rom mar del opogore gi igni kata gi okang' opogore kitgi madhano. Koro kodwa wach ni marom ne nyathi, rom ne ng'ama duong', kata marom ne ng'ama miyo, rom ne ng'ama dichuo. Koro dhano del ka del dwaro madini mopogore opogore. Ero kamano. Awinjo kochi gimoro ni micro gi macro. Tiende ni? Ero kamano. Koro kwa wuoyo kuom madini gi, to wuoyo kuom grube auchiel mag nutrients. Wawuoyo kuom chiemo mamedo teko, mano wacho ni en carbohydrates. Mabende wanyalo neno kidienje mag pichni go. Ero kamano. Aya wan kod modhi mowacho ni fats. Iwinjo chiemo ma kwa chamo to wabedo gi ero kamano, okelo gi maber. Koro kirango pichano, to neno ka wantiere kod kit cham. Ero kamano. Neno ka wan kara kod kit cham, mwanyalo wacho ni en chiemo magero del, mwacho ni en chiemo mamedo teko, mwacho ni en carbohydrates. To kibiro yudo ka wan gi ring'o, wantie kod tong', wantie kod kit njugu, mwacho ni en chiemo magero del, mwacho ni gin proteins. Kwa biro koni to wan kod alode kaachiel to kod olembe, mwacho ni gin vitamins. Kwa biro koni waneno ka pod wan gi olembe moko, to wan gi rabolo kanyo, wan kata kod avocado, mago gin chiemo, wacho ni gin vitamins. Kwa biro glass ka waneno ka wan kod chak, mano pod en chiemo matimo ang'o magero del. Kendo ka wan gi kidienje proteins ka mopogore, wan kod mago mawuok kuom le, to wan kod moko mawuok kuom cham. Koro wan gi kidienje ariyo. Koro kwa wacho macro, mano wacho chande, wawuoyo kuom carbohydrates, ma en chiemo mamedo teko. Mago macro. Macro. Wawuoyo kuom carbohydrates, ma en chiemo mamedo teko. Wawuoyo kuom proteins, ma en chiemo magero del, to wawuoyo kuom fats bende. To koro kwa duoge micronutrients koni, to wawuoyo kuom vitamins. Ok wanyalo neno gi wang'wa gin, lakini wayudo kuom alode to gi olembe. Ero kamano. Kasto wacho ko wuoyo kuom pi bende nutrients machielo. Nikech wacho ni gin auchiel. Koro ko wuoyo kuom pi, to wanyalo yudo pi e chiemo gi te, nikech gin gi pi. Wanyalo chako yudo pi kende chak, wanyalo yudo pi e ring'o, wanyalo yudo pi e rabolo, to wachako yudo pi kendo modho mopogore gi man kae. Ero kamano. Madel dwaro micro gi macro. Madel dwaro micro gi macro. Ero kamano. Ipodi medo lero na gimoro kanyo pichani. Koro pichani kwa chako ng'iye maber, to ireno ka rangi ne bende opogore, kidienje opogore. Rangi ne ber gi mar neno. Ber gi mar neno. Koro kwa wuoyo kuom
nutrients mane wacho kande magin vitamins to wawuoyo kuom gik moko kaka vitamin A. Koro vitamin A giwayudo kuom gik mara tong' gi gik mara kwere. Koro kibiro tedo ka carrot ni odwa biro mara tong' matin gi vitamin A, wan kod nyanya man gi vitamin A, wan tiere kod hoho kabe man gi vitamin A, wan tiere gi dania man gi vitamin A. Mano wawuoyo kamano. Wawuoyo kuom vitamin C gi vitamin E bende. Makonyo e geng'o tuoche mopogore opogore to gi jiwo leche. Koro wayudo ka wan kod gi kendo alode mopogore opogore. Vitamin C kendo wayudo kata kocha e chak winjo. Aya kwa wuoyo kuom iron mabed micronutrients mane wawuoye, iron wayudo kuom ring'o. Nikech ng'enyne ring'o olos kod remo. Koro wacho ni iron ni nitiere gimiluongo ni him gi non-him. Him en wayudo kuom ang'owa kuom remb le kata kuom ring'o mar le ma nika to non-him wayudo ang'owa e alode. Koro sama wachamo ring'o gi alot wayudo nyaka iron no, wayudo nyaka vitamin A. Koro micronutrients gipondo e chiemo opogore opogore, gipogore gi macronutrients. Erokamano. To madini te to yudore e chiemo en mana ni gin kidienje mopogore opogore. Erokamano daktari. Nikech wang'e weche mag nok mar madini makare del mabende wanyalo luongo ni malnutrition. Wacho ni wadwaro grube gi duto te mag chiemo e del e kiwango madwarore. Ma kapo nono ni gin chiemo ma medo ng'ato teko kaka carbohydrates to inyalo yude kowuok e chiemo kaka kuon, inyalo yude omuogo, inyalo yude kowuok e chiemo kaka kuon, inyalo yude omuogo, inyalo yude mchele, inyalo yude chapat, inyalo yude nyuka, inyalo yude nduma kod gik makamago. Kato kwa bire magero del maginyalo yude e kidienje ariyo, mano mawuok e le kata mago mawuok e cham. Kuom ranyisi mawuok e le en kaka ring'o, en kaka rech, kaka tong', kaka omena, kaka chak, gik machalo kamano. Kaito mawuok e alode gin kothe kaachiel koda kanjuke, gik makamago kaka olayo, oganda, weche makamago. Wantiere kod micro, mani wacho ni gitindo tindo, tiende ni gin mago mokwanyal neno, kama oting'o madini kaka iron, kaachiel kod vitamin A, vitamin C, kod vitamin E, vitamin K. Mabende thothne yudore e alode kaachiel kod olembe. Manyiso ni gigi duto te dwarore e del kod pi moromo. Kanyo nyaka kanyo wachope maber. Erokamano ahinya. Mapo nono ni ng'ato ok nyal yudo madini gi duto te tinyalo wach ni onyalo bedo kod chandruok kata tuo mar malnutrition ma wawacho ni. Ocho ni nyaka ibed gi gigi duto te dendi dichiel sasa michiemo koso. Erokamano. Nitiere del tiyo mopogore. To kaber onego bed ni bedo kod gite dendi kod kaka dendi tiyo maber. Nikech ibedo niya gimire teko kaka gitiyo. Gijiwore kaka gitiyo. Iyudo ka samoro kichamo proteins mang'eny to ichamo vitamin A matin kata vitamin C matin kata vitamin K matin, in gi tuo minyalo bedo godo e dendi. Nikech iyudo ka mana wacho ni micro kande gin tijgi jiwo kaka macro tiyo e del. Koro chiemo mamiyi teko, chiemo mamedi magero del to gi modhi, iyudo ka mondo mi giti maber e dendi nyaka ibed gi micro kande. Koro wacho ni kwa mfano mondo mi ibed gi vitamin D maber e dendi nyaka ibed gi calcium. Nyaka ibed gi proteins maber e dendi nyaka iron bedie. Koro iyudo ka micro kande tijgi en jiwo mondo macro tingre malo. Koro watemo wacho kaka joma nigi lony ni sama ng'ato chiemo ber kochamo kidienje go duto te. Erokamano. Jomage ma thoro bedo kod chandruok mar malnutrition daktari? Erokamano. Malnutrition en kidienje duto te. Malnutrition chakre kuom nyathi ma pod nie ich, kuom nyathi mosenyuol, kuom rawera madongo, kuom miyo mapek, nyaka kuom jodongo. Koro kwa wuoyo kuom malnutrition to wacho tuo ma en ok oluoro higa moro amora. En mani wahinyo miyo pek ne nyithindo mane higni 5 kadok piny kaachiel to gi joma miyo. To kuom joma miyo be wahinyo miyo pek ahinya ne joma miyo mapek. Koro malnutrition adier ni omako ji te, lakini nitiere kidienje moko mwamiyo pek moloyo. Ma kidienje mokwongo ma omi pek en nyithindo mantiere bwo higni 5. Mine to mine mapek. Mine mapek. Iwacho kacha ni en gima nyalo mako ng'ato ang'ata chakre nyathi ma pod tiere ich nyaka joma dongo ma higi osenia. Pimno ni nyathi ma pod tiere ich nyalo bedo malnourished nang'o? Erokamano. Nyathi manie ich yudo madini gi kowuok kuom min gi. Miyo sama min gi chiemo marach kata ok chiem kare to kanye mobo yude chiembe en owuon obo timo ang'owa obobro hinyore. Iyudo ka nyathi ma pod tin fuonde gi kod koka losore, odwa ni mondo obed gi choke motegno, odwa ni mondo obed gi remo moromo, odwa ni mondo fuonde ne ochwere. Koro iyudo kwa mfano ka mama ok cham iron moromo to nyathi nyalo bedo gi tuoche mag lumbru. Koro nyuole ka en gi gimiluongo ni spinal bifida. Koro nyaka mama chiem makare. Mama kok cham calcium moromo, tiyudo ka nyathi wuok gi choke motimo nade? Choke mayom yom. Koro iyudo ka chiemb mama hinyo nyathi manie ich. Koro ko chiemo kare to nyathi bet kare.
ko chiemo marach nyathi bende bet marach kaluwore gi pel motudo min gi kaachiel to kod nyathi. Pacho ka daktari kwanyalo ng'iyo kata ka wanyalo go picha jogo mathoro bedo kod chandruogni mar nok mar chiemo moromo manyalo yudo kata ni malnutrition gin jogo mantiere e gwenge mage tang'o ma nyalo bedo ni chwalo gi kata contributing factors momiyo ni ginyalo bedo kod chandruok mar malnutrition. Erokamano. Koro kwa wuoyo kuom gimomiyo ng'ato nyalo bedo gi malnutrition to wanyalo wuoyo kidienje adek mopogore. Mokwongo wacho ni gin immediate factors. Mano gima ni kuomi ni wuon nyalo bedo kuomi kaka ng'ama miyo, nyalo bedo kuoma kaka ng'ama dichuo, nyalo bedo kuom rawera moro amora. Ma achiel kuom gi en tuoche mamako ji. Samoro tuo moro nogoyi mar ng'ok kata tuo mar diep kata in gi malaria, koro iyudo ka mondo mi gigo tie dendi maber otimre nade ok nyalre. Koro achiel kuom gin tuoche manyalo mako dhano. Mar ariyo en gima luongo ni appetite. Kata bedo gi siso mar chiemo. Samoro ingima in maber to mak mana ni siso no imionge godo. Koro samionge gi siso mar chiemo, ok ibi chiemo kare, manyiso nang'o ni bobedo malnourished. Kwa wuok kanyo to wan gi miluongo ni underlying factors. Underlying factors en niya, chiemo nitie to ok inyal yude. Economically ionge pesa mar nyiewe. Iyudo ka ring'o nitie chiro, omena nitie chiro, rabuon nitie chiro, lakini ok inyal timo ang'owa, ok inyal dhi bi yude. Ido goda litedi. Matiende ni economically kifedha in nade in piny. Mar ariyo en bedo gi ng'eyo mar ng'ama mama. Mawacho ni knowledge matimre gi gik mag michamogi. Mama samoro en gi nyathi kata en gi anyuola kata en gi familia mare to onge gi lony kata paro mar ang'owa mar gik monego bed notedo. Koro nyalo kotedo nyuka gokinyi, nyuka ne momadh sa 7, nyuka ne momadh gotieno. Koro iyudo ka en owuon en gi teko ni omiyo anyuola mare kata familia mare chiemo. Mak mana ni onge ng'eyo. Koro ng'eyo no koso ng'eyo be nyalo miyo ng'ato bed gi malnutrition. Mar adek gin osiptende ma wan godo. Ka mama odhi osiptal seche mopek ama ka baba odhi osiptal seche motuo to services go onge kata gik minyalo timne gi osiptal onge. Nok mar yedhe minyalo migi kata nok mar puonj minyalo migi osiptal. Kidieny mar adek en makoro wacho ni basic. Mago koro ma dhi gi sirikal. Sirikal nyalo wacho ni policy. Giwacho ni dweni nyaka dweni chiemo ok dhi kama dweni nyaka dweni ji chamo gima kama. Koro iyudo ka policy ma sirikal oketo kata yor kelo chiemo no be nyalo miyo ng'ato bedo gi malnutrition. Koro kwa go picha to iyudo ni gini chakre kuom ng'ato wegi to dhi anyuola mare gi alwora mare to dhi e sirikal at large. Erokamano. Ma en chandruok mawuotho nyalo chako matin to tiere kaka omedore kaka odhi adhiya kaka omedo sudo. Choche ni gima nyalo mako ji duto te kotenre kod kidienje mopogore opogore. Samoro intiere kod chiemo no to pesa minyalo nyiewo godo onge to chono nyaka nyiewe. Samoro bende ionge kod ndhadhu kata appetite. To samoro bende ionge gi appetite to pesa bende ionge go tende ni okoyot kata matin. Waka uyoyo waduogo ka waduogo to wadhi nyime kod chenro mar penj laktar kik dhi mabor kata matin kik isudi. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles, and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kile kolose. To tieno bade. Roslyn Obala. Jite nyalo dhi e school to ji adimo agi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno biro achiel kachiel kod Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 2 okinyi. Kik bai.
Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia natumia unga wa raha. Nyeumok kuona mara raha premium kawuono e duka machiegni kodi. Koro sani na biro riti maber. Mana kaka naritoga Bihan wuoda. Bani nyathina donge koro ini biro bet koda. Hii imeenda kabisa. Kila wiki lazima kuwe na mshindi, sio lazima ijae 13. Shambiki nilianza kitambo, nilikuwa nacheza hii mipira ingine, lakini wakati nilijua Kaende, nilijaribu Kaende, na sababu sasa nimekuwa mshindi wa Kaende. Sabiki ni rafiki wangu na ninaichezaga. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kauno wang'io malnutrition kata nok mar madini moromo e del. Wang'io kacha gigo mopogore opogore manyalo miyo ng'ato wanyalo wacho ni en malnourished kod kidienje mopogore opogore. Tilero kacha ni onyalo chako gi ng'ato achiel to dhi nyaka e gweng' modhi nyaka e sirikal makoro ang'no chuni sirikal mondo mi ochiw chiemb kony mondo mi oganda kik tho kotenore kod nok mar madini moromo e del mabende pimo ne gibiro ga e kidienje ariyo. Koro ka wawuok e weche mag chiemo kachiel kod chiemo beti kata chiemo onge, daktari adwani mondo mwang'e ne seche ma dendi onge kod madini moromo kata ok yud chiemo moromo, tero okang' kokang' ni ang'o matimore del gi lak sechego. Erokamano. Ing'eni dend dhano kaka ne wacho ni odwaro madini gi mondo obed kare. Nyiso ni wantiere gi kidienje ariyo manyalo timore. Achiel kuom gi wacho ni biochemical. Biochemical tiende ni matimre ei ma in iwuon ok inyal ng'eyo. To ka biochemical ni ok ilose maber seche mowinjore to biro bedo gi gimiluongo ni physical manifestation. Tiende ni gini koro neno oko mar del. Koro iyudo ka gima kuongo timre iye mok wane en ni cells mag dendi bedo maonge chiemo, gikoso chiemo, mar ariyo gichako bedo matuo, mar adek tijgi chako dok piny nikech kionge chiemo to ok diti maber. Kosetimre kamano to gini koro chako nyisre e dend dhano. Koro samo nyisre e dend dhano kaka onyalo ng'eyo en yore ariyo. Nitiere malnutrition mabiro bang' kinde malach. Ok obi bang' kinde machuok. Ok obi dichiel. Wacho ni chronic. Onyalo kawo thuolo mang'eny. Achiel kuom gi en thirno. Miyudo ka nyathi othirno onya dundo moloyo hike kaka onego bed nobedo. Nitiere pogruok kind dundo gi thirno. Koro ma othirno to en warange igni ariyo kadok piny. Koro mondo mi wach ni nyathi othirno kaka achiel kuom fwenyo malnutrition en ni nyathino osebedo ka nigi shida mar chiemo kuom igni ariyo nyaka ne makich ne banyuole. Mar ariyo en gima wacho ni wasting. Iyudo ka koro dend nyathini chako rumo. Iyudo ka modhi mane dende chako rumo, boche mane dende chako rumo, chako dong nyathi matimo nade, nyathi ma puot. Dende koro rumo, ng'ede ne chako neno, lwete ne chako bedo modhero, wenge ne koro chako bedo madongo. Koro mana achiel kuom gi kendo miyudo ka inyalo ng'e godo malnutrition. Mar adek inyalo ng'iyo kit kogno mar ng'ato. Sama koro iron onge dende kata protein onge dende to koke chako dolre. Koro king'e tiyudo ka en gi kogno modolre. Mano nyiso ni nyathino osebet kuom ndalo mang'eny mok cham chiemo magero del kata iron. Inyalo rango kendo yie wich mag ng'ato. Ineno ka yie wiye ok gin yie wich malamlam, ok gin yie wich ma obet kaka onego bed ni yie wi dhano obet, ok girateng', gibiro mar rabuor to gilamlam. Samoro be gilal ma mok ginen. Mar ang'wen inyalo neno nyathini ka tuoche koro chako donjo e dende. Samoro dende koro chako walre, amo chako bedo gi diep mang'eny, chako bedo gi ng'ok mang'eny. Mar ang'wen iyudo ka koro dende chako kuot. Wabro neno e pichni go machiegni. Kayudo ka koro dende chako kuot mopogore opogore. Koro gima timore momiyo gigi te timre kuom dhano en ni fuonde mag del chako bedo maonge teko. Iyudo ka ich koro ok nyal rego maber nikech onge teko.
Oboye koro kiyo maber nikech onge teko, erokamano. Nyiroke koro ok ti maber nikech gionge teko. Koro iyudo ka fuonde mag dhano chako bet mos, gichako tiyo mos nikech teko onge. Koro kwa ng'iyo pichano, kwa mfano iyudo ka nyathini, wanyalo wacho ni nyathi ma piny ne higni 5. To king'iyo to dineno kotuo ma koro dende orumo. Inyalo neno ka ng'edene koro neno, lwete neno kako dhero, tiendene koro dolore, en owuon ok onyal chung', onge teko moro amora ma dobed godo. King'iyo tiyudo ka iye koro chal ka gima okuot nikech ang'owa, chuny, mwacho ni chuny, liver koro tije osechako rumo kaachiel to gi ang'owa gi nyiroke. Koro magi gik manyalo timore e dend dhano sama en gi malnutrition. Tiende ni fuonde te mag del, wawacho gi dho ngere ni reductive adaptation, koro ok giti kare. Nikech teko onge, madini bende onge. Erokamano. Ipimo kacha kuot mar del daktari kaachiel kod kuot kuonde mopogore opogore kaka mag ich, mano nyalo nyiso ni samoro chuny kata nyiroke ok ti maber nikech gigi duto te dwaro chiemo makare mondo mi giti. E seche ma denda nyathi kata dend ng'ama ng'ongo kuot, seche go koro ang'o mokethore dende? Debe ni gin nyiroke, debe ni gin ang'o? Koro gima timore kuom nyathi ma dende kuot en ni obedo gi pi mang'eny e del. Bedo gi pi mang'eny e del nyiso ni oonge chiemo magero del moromo, wacho ni proteins. Nikech gimomiyo pi bedo, onego bed ni pigno ringe leche mag del. Koro sama proteins onge del ni, to pigno chako muomore ka wuok e leche to donjo ang'owa, donjo e fuonde mag dende. Koro iyudo ka kar mondo pi ringe e leche mag del, to pi koro wuok oko to timo ang'owa, donjo e pien del. Koro mano timore nikech en gi proteins matin, chiemo magero del. Koro onego bed ni nyathi machal kamano chamo chiemo magero del mang'eny moloyo, mawacho ni proteins. Koro mano e gima miyo pi chokore e del, onya chokore e tielo, onya chokore e lwedo, onya chokore nyaka e wang' duto te. Samoro onya chokore e del mangima. Erokamano. Iwacho kacha ni samoro onyalo bedo kod ng'ede. Daktari, gima daher mondo mi apenji ni kapo nono ni gigi duto te timore, aneno ka wasedonjo ranyisi tayari, ranyisi manyiso ni nyathi en malnourished kata ng'at mang'ongo. Gigi duto nyaka gitimre atima dichiel, koso moko nyalo timore kato gimedore, koso gibira bira gi dichiel, ma iyudo ka nyathi odhero, iye okuot, ng'edene neno, iye wiye lam, wengene, pien dende bende kata kimulo tineno anena ka. Gigi biro dichiel gite? Gigi biro mos. To moro luwo wadgi kalure gi thieth moko tim makare. Onego bed ni sami chako neno gigi to ber kifwenyo chon. Wanyalo wacho ni kwa mfano, kineno ka nyathi chako bedo maonge gi kilo, kilo ne chako dok piny, matendo chako bedo underweight, onego bed ni iwuon tim ang'owa ifwenyo. Daktari, wantiere kod atimo mos kuom ng'adi, wantiere kod kidienje ariyo mag ji, wantiere kod nyithindo ma odhero kod marondeche. Akeni bise winjo ga dholuono, ma ng'ato mano en dende, ok otuo to dende en matin kamano, to wantiere kod modhero. Rondeche ni bende wanyalo keto gi jok ma e group jok magin malnourished koso? Joma rondeche ok wakete group joma malnourished. Kechote mwacho niya, nitiere bedo randere mar kodhi. Ma king'iyo wuon gi en randera, king'iyo min gi kata wat gi moro. Koro iyudo ka chiemo to chiemo kare, mak mana ni dende orandere, ok onyuny, dende ok bed maduong'. Koro kwa wacho ni otuo to wabiro kete e kidieny marach. Koro ng'at marandere gi ng'at modhero gin ji ariyo mopogore. Dhero biro kalore gi chiemo ma ng'ato chamo. Koro gima nyalo konyo wapogo ji ariyo gi en ni bet kode piny tikao historia mare mar chiemo, ni sega bedo ki chiemo nade. To kido ka chiemo mare ni kare, tibocho ni ma ok en mar ang'owa, ok en mar tuo chiemo, ma en mar kodhi. Koro joma rondeche ok onego wakete e kidieny mar jomodhero. Koro wadhi nyime kod ranyisi ka gibiro dichiel te koso moro to kwadgi moro. Wacho ni moro biro to kwadgi. Iyudo ka onyalo chako gi lalo kilo ne chako dok piny nikech ok oyud chiemo maber. Mar ariyo iyudo ka bedo gi siso mar chiemo chako lal, appetite biro to lal kanyo bang'e. Mar adek tiyudo ka koro ochako bedo mayom, wacho ni obedo weak, ochako bedo mayom ma koro kata chung tame, samoro wuotho tame. Koro bang' mana kosetimore to fuonde mag del koro chako timo ang'owa, chako dok chien. Koro iyudo ka kako medo we chiemo no, koro tuoche moko ge chako donjo. Iyudo ka koro ng'edene chako neno, nikech koro osechako dhero, koro nyaka boche mag kore oselal, boche mag iye samoro oselal. Iyudo ka pien dende koro bedo ka law mokunjore. Iyudo ka koro pien duong' molo choke, koro iyudo ka ochako bedo gima wawacho ka ni ochako bedo ka law mokunji, mano biro bang'e. Kaka wanene e bam. Kaka wanene e bam neno. Alafu koro mabiro mogik en kuot mar del. Nikech mano koro nyiso ni orumo, ma koro gima watim kanyo, matim ang'owa, tere e osiptal koro. Koro kuot mar del mabiro mogik, ma king'eyo chop kanyo, to mano koro mang'eny osetimore. To bang' kuot mar del osebiro ma koro okuot to chako barore. Kanya makoro yudo ka koro dende chako barore, ka koro tiende chako bedo ga dhola e yuothene kata e lwetene. Koro mano koro biro bang' kuot mar del. Koro
seche mage otimore opogore kuom nyathi ka nyathi. Nitie joma nyalo dhi piyo, nitie joma nyalo dhi mos, kalure gi kinga mar dende bende. Erokamano. Del barruok ni wach ni koro madini ka achiel kod tek gimoro amora mani nyalo chame del orumo. Erokamano. Gima mano koro gimichamo onge, mar ariyo koro wacho ni infection odonjo. Nikech nyathini onego bed ni en gi askeche mageng'o tuo, mowacho ni antibodies. Koro sama ok ochiem kare to askeche go bedo matin. Sama askeche obedo matin, tido koro infection donjo, nyalo bedo bacteria koro donjo kanyo, fungi koro donjo kanyo, koro ka gige makoro miyo nyathi chako timo ang'o, chako barore. Kamano. Daktari pono ni ng'ato nitiere kod nyathi ka ina makoro waneno ni kato neno ranyisi gi kidienje mopogore opogore to biro iri kaka laktar molonyo weche mag chiemo. Itimo diagnosis nang'o mondo mingi ane ni to emonge godo nikech bende wantiere ga kod tuoche mamoko ma samoro yudo kidieny achiel mar chiemo kuom ranyisi kimiyo nyathi kidieny mar chiemo kaka mar carbohydrate ma en rabuon nyuka waru rabuon nyuka gik makamago to kimiyo kidienje mamoko mano bende opogore kod ka chiemo onge completely seche mosekil ni nyathi itimo nang'o? Seche ma nyathi makama obiro ira kaka daktari to wabo timo gik moko abich. Nitiere tests mwatimo kata pim mwatimo e kidienje abich mopogore. Mokwongo wacho ni anthropometrics. Anthropometrics ni wadwa pimo nyathini kalure gi dende, pek mare kod kilo mare. Koro anthropometrics ka wabo kao fut to wabo pimo fuondene, onego bed ni kwa pimo lwete, nitie gima luongo ni mwak tape. Wapimo to wang'iyo ni chwe mar ringe chopo nade. Mar ariyo nitiere erokamano. Koro ineno nyathi sama obiro ira kama to wan gi gima luongo ni mwak tape. Wacho ni mid upper arm circumference. Koro sama kao gino pimo godo lwete to ka alama marateng' ni owuok kuma majani to nyathino ni kare. Mano onge shida moro amora. To ka alama marateng' ni owuok kuma ratong' to ni nyathini ok en kare nikech otimo ang'owa ochomo kuma rach. Koro kanyo wanyalo nyiso mama gi kaka onego bed no chiemo ka en e dala gi gik monego bed no timo. To kwa biro bedo kaka makoro ni kuma rakwar to ni nyathini koro dende osetimo ang'owa oserumo. Koro gima nyaka watim nyaka koro chak thiedhe. Mana achiel. Kendo kwa chak wang'iyo mwak tape. Mwak tape. Mar ariyo wapimo kilo mare. Ntiere kalenda monego bed ni kilo mar nyathi dhi machalre gi higni ma en godo e kit ngimane. Wacho ni weight for height. Koro ing'iyo ni borne rom nade to kilo ne rom nade. To ntie kwana mwatimo to wanyisi ni ka kilo no ni piny to ni nyathini dhi kuma rach. Aya bang' anthropometrics kwa seng'iye kamano to ntie mar ariyo mwacho ni biochemical. Biochemical koro watere lab, wakao rembe, wado pimo ni iron rom nade, to wadwa ng'iye ni lachne chal nade, bende gi infection moro, olaw ma en godo chal nade. Koro kuom biochemicals kanyo wapimo koro pi mar del koro. Wanyalo kao remo, wanyalo kao losruok mare ka ben gi infection, wanyalo kao kata pien dende, inyalo ng'iyo kaka chal. Bang' biochemicals watimo gima ni clinical. Clinical koro en gima ineno gi wang'i kaka daktari. Inyalo ng'iyo ni kalure gi wang'e ni wang'e rachar ahinya, manyiso ni onge remo. Inyalo ng'amo dhoge tirango lewe, samoro lewe rachar mano onge remo. Inyalo biro ting'iyo dende kokuot. Wasana sana watemo ng'iyo tielo. Kech sama dend nyathi kuot to chakre gi tielo ka biro malo. Nitie picha moro ka mar tielo ma chal mokuot. Koro idiye gi wi lweti mos. Wawacho ni idima. Koro kineno kodire to mano kirango tielo tido ka tielo ni koro osekuot. Koro imako tielo ariyo gi lweti kama tidiyo gi mos. Koro gima wang'iyo ka ni proteins mane dende chal nade. Nikech ka proteins ni piny to koro pi bedo mang'eny e del. Koro gima nyaka ing'i bed ni sama idiyo gi to nyaka bed ni gifuonyre tiende ariyogo. Matin ni ka konchielo fuonyre to kumoro chako fuonyre to nyalo ni mano ok en malnutrition. Kata bedo ni en gi shida mag mag chuny kata mana shida mag ang'owa mag nyiroke. Koro ma waluongo ni bilateral pitting edema nyaka idibne ka gitege diyore. Mano clinical. Clinical ka kendo nyalo rango yie wich. Yie wich nyalo nyisi ka nyathi nigi proteins moromo e dende kata iron moromo. Inyalo kata ng'iyo del mawalore, mano be clinical. Mar ang'wen wawacho gima iluongo ni dietary. Koro ichako penjo min nyathi ni chiemo ga nade. To chamo ang'o, to chiemo sadi, to ang'o moko cham. Tinyalo kata penjo ni odiochieng' ochiemo didi, inyalo kata penjo ni dala adek mokalo osega bedo kochamo ang'o. Koro dietary kanyo biro konyi ng'iyo ni chiemo ni tuo ni en mar chiemo koso ok en mar chiemo. To mar abich wang'iyo gima iluongo ni economic. Ichako penjo mamano koro itiyo tich mane. Manyalo mi pesa mitimo ang'owa miketo godo nyathini mondo chiem maber. Nikech ka mama ok ti tich maber kata ka baba ok ti tich maber to tek mondo pidh nyathi. Koro nyalo wacho ni tuo ni obiro nikech economic factors, nikech kech mar dala. Koro magi gik moko abich maber mwatimo mondo mi wafweny tuo mane del nyathi. Erokamano, lero maber mokalo.
To kaponono ni tepcha mwak tepcha nikech wach ni kane en majan to bera ko bire ratong ka to koro mano osechako bedo marach kae to kaponono bire makwar ka to koro rach ni majan cha taneno kodwa dhi mabor ahinya okobichopo ka koro nyalo wacho ni okalo tong ochomo weche mag obesity ka ineno nyathi matin kama gima be nyakwang'e ni mwak tep no kende okoromo en yo achiel nikech samoro wach niya ni nyathini nigi edema dende okuodo pi donge ni en gi malnutrition lakini mwak to bro wuok manade bro wuok mag green koro ber king'eyo ni itimo gigi te kanyakla tiwacho ni okay kwang'iyo mwak tep wacho kama kwang'iyo weight for height to wacho kama kwang'iyo clinical ka to wacho kama kwang'iyo diet to wacho kama koro gigo te kisetimo koro kinyalo ng'eyo ni ka average average koro mwak tep ni be nitie kuma kokale to be kendo koro rach nikech wete mwacho ni kochako chopo 15 gi nus 16 to ni nyathini kendo koro odhi kuma rach koro nego bed ni wang'iyo kaka ochiemo wakawiyo mana watino duogo bang' thuolo machuok wadhi nyime kod penj laktar kik idhi mabor kata matin kik isudi. I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know. For instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce nadhi dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro anje tich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny, kik kibaji goyi, tudi koda Jaelieta, ngeso ka ngeso, saa 3 otieno e mine wacho. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na neema na daima ni dawa yake njema. Mjamboni wa Kenya, ni wapenda muziki. Sasa unaweza kupata wimbo huu kama sikiza tune yako. Ni rahisi. Bonyeza *811 *342# na utabarikiwa. Kumbuka, sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Kuanzia next week mutaanza kuona bei ya unga ikiteremuka kwa sababu ile itakuwa imefika. Jatend Penj William Ruto osingo ni bech mokuon biro dok piny kochakore juma manyien. We are urging the National Treasury to remember and consider that county governments also employ civil servants. And so if they pay 50% of the salaries at the national level, they should also give us our 50%. Riwruok governors okwayo piny owacho mondo dew jotije county sama gichwalo chudo ne jotije. Midhiero pod okwako skunde ka jonyuol seyo piny owacho kuom rem rito ngima jopuonjre e yo makare.
machiegni kendo penj laktar kokali Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu wang'eyo nok mar chiemo kata nok mar madini madwarore moromo e del mabende daktari luongo ni malnutrition. Opimonwa kata ni gibire kidienje mopogore opogore kendo kapono ni ok onon maber to nyalo nyiso ranyisi mang'eny. Ranyisi mokwongo nowacho ni ahinya kuom nyithindo matindo en ng'ede nyathi mabiro kwanore, en wenge nyathi ma samoro nyalo bedo ni koro olutore kata obedo madongo. Nowacho kata ni pien del nyathi be kata kidiyo tiendene kama atibo yudo ka tiendene go fonyore kendo donjo yito kata pien del kimulo kama ato nyalo nyisi ni onge gimoro e pien del ka en mana pien gi chogo. Kato bedo pimonwa kaka gitimo nonro mondo mi ging'iyane ni to ma e chandruok manyalo bedo ni ohinyo kata odonjo kuom nyathi. Ubong'eyo ni en kidienje mane mar kech kata anyalo luonge ni kech donge tuo mar kech nikech chiemo bende onge kanyo. Daktari, thieth thoro chalo nade? Thieth watimo e kidienje ariyo. Nitiere mowacho ni outpatient en ni mama nyalo biro gi nyathi e osiptal to dok dala. Mano kirango tise ni mama gima timore ka en ni nyathini pok obedo matuo ahinya, bakwana ni lok kit ang'owa, lok kit chiemo mimiye. Koro inyalo go kode mbaka to onyisi ma en godo machiegni madoyudi tikonye loso chiemo moro maber, kata kaka onego bed ni miyo nyathino chiemo maber modhi timo nade modhi miye dala. To koro biro ga e clinic, inyalo kata kete no bi bang' wige ariyo kata dwe ka dwe. Koro mano thieth mwatimo nade mwathiedho dala. Mar ariyo nitie mwawacho ni koro en supplements. Koro obiro to kopogore gi chiemo mochamo dala to nitie mimede be. Ise ni koro dhi gi mogo ni dhiru ne nyathi nyuka ama dhi gi ma idhi ket ne nyathi e nyuka mondo cham. To nitie kuma koro kochope to wabedo gi nyathi e ward. Wacho ni ka koro nkech ing'e ni nyithindo go kuma koro kosechopo ma koro dende okuot, ma koro appetite onge, onyalo ga tho e yo mayot. Nkech ing'e ni nyathi mosedhero mochalo kamano, kimiye chiemo dichiel to tho ne yot. Nkech ing'e ni koro fuonde mag dende osetimo ang'o, osebedo mayom yom. Koro kigage chiemo mang'eny to bedo ma otho mayot. Koro ka mama nyalo biro gi nyathi e osiptal to nyisi ni nyathina ne ngima nyoro to nadok dala to amiye nyuka to tho. Koro kwaneno ka osechopo e kiwango no to wadong' gi nyathi e osiptal ma ok tin ne ndalo 7. Nkech nitiere kaka koro kanyo wacho ni koro wathiedhe inpatient, koro wadmit e osiptal to wachako thiedhe koro kioro osiptal to mama gi be ni kanyo. Koro gima watimo ni wachungo chiemo moro amora monego bed ni ochamo, koro tiyo gi chiemo ma wan wawegi mwamiye e osiptal kae. Koro kanyo wan gi kendo kidienje adek, wan gi stabilization phase, mwacho ni nyathi nyaka bed stable, obiro kaka ing'iye, ochal ng'ama ochiegni dhi koro. Koro wacho ni we mondo watim ang'o, waduoke kama onego bed nobete. Alafu mar ariyo wadhi transition ka koro wachako miye chiemo matin to pod wamedo gi mar ang'owa mar osiptal. Alafu wadhi e recovery phase koro ma koro kosebedo maber to nyisa mama ni koro dhi kode e dala but biduoga kode bang' dala ma koro wamiye no. Koro wanyalo timo thieth e dala kata wanyalo timo thieth e osiptal. Ero kamano. Mathoth ne seche ma usekete ka udwa stabilize ni ang'o mutimone? Samo osebiro e osiptal kanyo nanyisi ni koro okene hali maber. Ma king'iye tido ka koro en nyathi ma chunye nyalo chot sa asaya, oonge teko moro me dende, oonge pi moro me dende, kimulo dende, ok onyal tugo, dende koro ng'ich, mati ni rembe osedok piny. Koro wantiere gi gik motiyo godo osiptal, ma wacho ni therapeutic feeds, tiende ni gin chiemo motiyo godo e thieth, to gin chege. Nitie moro miluongo ni F75, to nitie miluongo ni F100. Koro sama wachako thiedho nyathini, to wachako gi F75. Mwakete banyaka ochak timo ang'o, appetite chak duogo, bochak bedo maber, ma koro nyalo dhi F100. Koro ing'e ni F100 kwa chako godo to yot mondo nyathini otho. Nikech wacho ni wachaki gi yo mapiny. Koro F75 tino yudo mana 75 kilocalories kende. To F100 tino ni koro wagole 75 watere e 100. Bang' kanyo to koro chako miye e chiemo ma mopogore mag osiptal, nyalo bedo nyuka but enriched momede gik moko matin kapok wawe mondo dhi dala. Mondo mi wawuoge 75 nyaka 100 ma thoro ga kaundala di kama. Othoro kaundala 2 to ndala 3 kamae. Lure gi kiwango ma nyathi nitie. Kech moko biro matuo kabisa ma kigole F75 bitere F100 to chako dieo. Okay. Koro ng'eni sama diepo chakore chaki duoke F7. Nyisa ni macha pod ni malo moloye. Koro chuno nyaka chaki duoke F75. Kamano. Magi be nitie kaka ginyalo hewo del. Nitie kaka ginyalo hewo del. Maka pono ni okobera ahinya to nyalo kelo ni chandruok. Daktari, awinjo kipimo no kata ni nyathi kokel ni hospitali ni kaka laktar. To nitie pim mang'eny ma ibiro timo ne nyathi kata ibiro pimo ni ma en kidienje mane, nikech kuom nyithindo wantiere kod kwashako kachiel kod marasmus, to kata wantiere kod malnutrition kwa nyalo kete e onget achiel. Thieth mar tuoche gi gichalre achala, ma wantiere kod stabilization kata wantiere kod ni wacho ni transition, giduto te itimo gi kanyak, itimo maromre.
En thieth achiel mak mana kaka itime mopogore. En thieth achiel. En thieth achiel lakini kaka itime mopogore. En stabilization cha en achiel, transition cha en achiel, catch up growth en achiel. Mak mana itime mopogore. Ranyisi mokwongo en kama, nitie nyathi manyalo bedo gi kwashako, to nitie nyathi manyalo bedo gi marasmus. Kwashako nigi pi e dende, to marasmus onge pi e dende. Koro kaka ikawo nyithindo gi miyo pi maromre, to kwashako ni idhi hinye nikech en gi pi mang'eny mokalo. Koro ing'eni ing'iyo to wacho ni kaka ithiedho kwashako to gi kaka ithiedho marasmus gin thieth ariyo mopogore. Koro nyaka ing'e ni kiwango mar chak mimiyo kata kiwango mar pi miketo e dend nyathi luwre gi tuo ma en godo. Kamano. Thoth ne koket gi wuod gikawo ndalo adi wuod daktari? Ojakawo gimoro wik achiel to wige ariyo. Ema kana ni kaka nowacho mokwongo chande luwre gi kit nyathi kaka en owuon otimo ang'owa odhi. Nikech kigole e okang' machielo bitere moro to onego bed ni ochung' kanyo maber kok idhi mar adek. To kido ka mar ariyo ni pod ohinge, ichak iomo kode fwa e okang' mar achiel. Koro kanyo ma delay jabet nikech samoro igole F75, itere F100, diepo chakore gi ng'ok. Tiende ni chak iduoke F75. To nitie maro ma kigole F75 tere F100, odhi mana maber ma gima chande onge. Koro ndalo ma nyathi kawe osiptal, luwre kaka nyathi wuon obiro kako chal to kaka odhi gi thieth mbele. Adwani mondo mang'e ne weche mag thiedho nyathi to dok dala. Iyudo ka samoro isebiro ng'ama mi osebiro gi nyathi mipimo ne maber dok dala. Kapo nono ni ruone nyuka, unyalo kata miye chiemo mamoko mondo mi odhi orune nyathi nyuka. Ok ang'e ni puonj mage ma umiyo gi lakseche gi bende. Nikech nitiere kidienje mag puonj moko ma kokichiwo to nyalo kelo chandruok. Nikech kapo nono kichiwo weche mag hygiene kata weche mag ler seche miloso kata miko chiemb nyathi to nyalo kelo tuoche mamoko kaka tuoche mag diep kaachiel koda kang'ok. Mabedo bodo kata ni biro tero ratil mar nyathi piny to bodo ka nyathini bende dende nosedhi piny nikech nitiere kod chandruok mar malnutrition. Kidienje mag thieth thoro chalo nade kata okange mag thieth gin mage kopogore kod miye chiemo makare. Kamano. Koro ing'eni ng'ama miyo sama obiro osiptal newach ni mar ang'wen matimo iluongo ni dietary, itemo penje kaka nyathini chiemo. Koro puonj mokwongo en dwaro pach mama ni to ging'e kuma owuoke gi gima otimo, mano biro miye thieth makare. Koro gima kwongo watimo en watimo history, wakawo historia mar mama ni kaachiel gi nyathine, kaachiel gi family en gi nyithindo adi, kata ka en gi jaode timo tich mane, to ka en kende to en owuon otiyo tich mane. Koro kisekawo nonro no te to biro konyi kaka ng'ama daktari mondo ing'e okang' mar ariyo mikawo. Koro kisekawo historia tido ka ichako nyiso mama ni koro ka en shida mar chiemo, nyalo bedo ni chiemo nitie lakini kaka ichiwe e marach. Samoro en oketo ni nyathi chiemo ka guok dichiel odiochieng' ama chiemo diriyo. Chiemo gokinyi tidhi kode puodho nyaka godhiambo ano chiemo kendo godhiambo. Koro kanyi temo loso nafas mar chiemo no ni onego bed ni nyathi chiemo katin to dibich odiochieng'. Karo ka chiemo onge titemo nyise ni otem kata loso puodho moro matin e bathot, mano koro empowerment, itemo nyise kitchen garden, temi pidho alot kata e bathot, temi pidho gik mathiso gi e bathot. Amara adek kaka noche ni weche mag ler. Nyalo bedo ni chiemo nitie lakini kaka ilose gi kaka ichame e marach. Koro itemo wuoyo kode tinyise ni sama iloso chiemo ne nyathi to onego bed kuma ler machalo kama, onego bed ni sande nyathi chalo kama, onego bed ni gik nyathi luoko machal kama. Mar ang'wen en pressure ma nyathi dhiye. Samoro en gi nyathi to koko ng'eny. Koro ing'eni nyathi chiemo lakini ok onyal yieng'. Koro itemo nyise be ni obed gi nyathi gi kwe. To ka en nyathi ma pod idhodho titemo nyiso mama ni kapok ochopo dweche 6 to dhodhe moko mi chiemo moro amora. Koro weche mag dhoth be nyaka imul, mano ka nyathi ma dhodho. To ka nyathi ma osewe thuno, to koro inyisa konego bed no miye mos achiel ka achiel nyaka obed maber, ok ni onywando ne chiemo te kumoro achiel. To itemo puonje be kit tet mopogore opogore. Onyisa ni omena ok en gima irego godo mok nyuka kata ang'o. Koro itemo nyisa konego bed notimo kata kit tet mare. Koro en puonj malach makawo katin to dakika 30 gi mama kipuonje achiel ka achiel. To oyiene be penjo. Kumoni no kantiere shida moro amora kata ene dala, oyiene mondo penj penjo. Mondo mi openj penjo. Na chenro mar penj laktar biro ne achiel ka achiel kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Daktari okipimro ni seche ma nyathi nitiere kod chandruok mar malnutrition, onyalo chango chuth koso en chandruok ma kapo nono ni okolu maber to onyalo siko duogo kinde ka kinde. Gima nyalo wacho kanyo ni lure gi gimo kele. Nitiere moro wacho ni chronic ma en stunting, thirno cha. Ting'eni kosekalo higni 2 to koro ok inyal thiedhe. En nyathi no thirno kamano nyaka chieng'. Omiyo wacho ni nyathi kapok ochopo higni 2 onego bed no chiemo makare. Wacho ni window period. Chakre ma kichne nyaka ochop higni 2 ma en ndalo 1000. Koro kama onego bed nyathi chieme maber mokalo. Nikech thirno no kowuok kanyo kapok higni 2 ochopo to mondo mi ilose bang'e koro tek.
Koro ka kosekalo higni 2 gi koro nyathino ok nyal dongo. Koro nyathi mothirno kanyo mok nyal dongo. Koro mano achiel kuom malnutrition mok thiedhre. Stunting en kosetimore to osetimore. To mak mana ni kuma koro wacho wasting, kwashako, marasmus go gito githiedhore. Mak mana ni duogo to nyalo bedo ni duogo to wajaga temo mondo kik giduogi. Nikech kipuonjo mama maber, tithiedhe maber, to tek mondo giduogi. Gin tuoche machango. Gin tuoche machango. Pono ni ok othiedhi daktari. Complication maduong' mar malnutrition en ang'o? Complication mar malnutrition achiel kuom wach ni stunting thirno. Koko thiedhe maber nyathi nyalo thirno. Mar ariyo, nyathi ok donge yo makare. Onyalo bedo nyathi ma obet wao kata weche mag skul koro ko winji obwongone ni piny nikech nok imiyo obwongone chiemo e sama kare kapod odongo. Koro ka nyathi ma nyalo bedo ni osebedo ng'ama duong' lakini pach nyathi ok onyal timo gik matek gi ok onyal lalruok kodi e weche matek madwaro paro matek gi. Mar adek en nyathi nyalo bedo gi ng'ol nikech samoro en gi malnutrition kotin iron samoro tine dende obedo gi spinal bifida obedo mong'ol ok onyal timo ang'owa ok onyal wuotho. Maduong' mogik en tho nikech koki thiedho nyathini kata koki kawo kode okang' mwinjore to yot mondo tho nikech iyudo ka koro fuonde mag dende chako nindo achiel kachiel basa ma koro chopo nyaka adundo koro iyudo ka nyathini en nyathi mowach nang'o koro osetho. Koro mage shida moko manyalo bedo kuom malnutrition. Malnutrition ok onego bed ni kawe yoro yiem en gima nyalo nego. Onyalo nego kendo neko matek kabisa. E sama chon tinyalo thiedhi ma nyithindo changa maber ma gidonga maber. Geng'o tinyalo geng'e ang'eni biro nyisa ka penjo kar geng'o kanyo ni en rito chiemo ma nyathi chamo maber kichich gimoro to tere osiptal to sasa mitere osiptal nyakine ni pimo ratila mar nyathi mondo ming'e ni kapo nono odongo kata ok odongi. Daktari wach mogik minyalo weyowa godo. Erokamano. Wach mogik en ni malnutrition nitie kendo en tuo mani kodwa to kendo ber mare en ni thieth mare nitie kendo ni kodwa. Koro atemo jiwo joma mine sana kaachiel to gi joma chuo to ganyuola duto ni malnutrition en tijwa waduto wate. Bero ngima mar nyathi ok ochuno nyaka bed nyathini en marwa waduto te. Koro kaluwora mari nyalo neno ranyisi moko manyalo nyiso ni nyathini tuo kata nyathini ni marach jiwo mana nyuola ne mondo tere osiptal. To mak mana maduong' en ni ngima en gima en mwandu ma wan godo koro nyaka warite maber kik wayie mondo malnutrition oneg nyithindwa. Thoth wacho ga ka en ngima en mwandu tene ni ngima nyithindo nyaka mar joma dongo duto te nyaka kaw gima ino madwarore mondo mi jobed kod ngima maber. Daktari kwacheko chenro wach mogik miweyowa godo odiechieng' ma kawuono. Erokamano en ni en moro mara ni koro ji oseng'eyo adiera ni malnutrition nitie to ok en gima onego bed ni wakawo mayot. Koro ka nitie ng'ata ma nigi shida machal kamae to nyalo chopo irwa mondo wanwang' konyruok makare. Mar ariyo kik wadhi osiptal mana ne tuoche mamoko. Kaw thuolo odiechieng' achiel idhi osiptal ipim nyathini ka be en kare. Malnutrition en gima imanyo gi thuon mondo mi ing'e. Erokamano. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi yudi kanyo? Wan atiyo gi migawo private consultancy miluongo ni Wealthy Health Nutrition to be ginyalo chopo kodwa e yor simu bende maena 0708 250 306. Anyalo nuoyo 0708 250 306. Kamano. Mano kaka daktari owacho. To bende samori temo manyo chiemo mang'eny kata chiemo ma ipani ber gi nyathi idwa ni mondo ming'i chiemo sama samoro beche tek oyo. Kokalo kuom chenro mopogore mag chiemo waseng'eyo chiemo maber mokalo mantiere buti kanyo. Kuom ranyisi kidwaro madini mar protein in owuon kata nyathini ibo yude kuom wiu, ibo yude kuom tong' gweno, ibo yude kuom chak, ibo yude kuom olayo, ibo yude kuom oganda, ibo yude e yore mopogore. Kapo nono ni dwaro madini mar vitamin inyalo yude kuom olembe mantiere machiegni kodi. Omi kik ing'i ni nyaka imany pesa moro mathoth mokalo eka imi nyathini kata icham chiemo makare. Ng'e alwora ni nitiere kod ng'eyo ni chiemo gi onego bed ni kete balance mondo mi nyathini oyud kaka konyore. Iluonga ni Ruth Otieno adwoko ni erokamano makende kuom bedo koda nyaka kendo odiechieng' machielo ka wawacho ni ngima en mwandu.